mondo mi olanda yanga chung' mare kaka jalar Compton piny Kenya yiero maduong' mabiro e seche ma johera mage to medo sire lwedo kawacho ni en kod nyalo maber mar bero uchumi kaachiel gi kelo loch madwarore e piny Kenya. Koloso e kinde romo mar manyo sir mar kom gavana ma kaunti ma Bungoma e kachung' od bura ma Bumula, jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi wacho ni oganda mag Mulembe oikore mar siro lwedo Sifuna e ng'we mar laro Compton piny Kenya, kolero ni Sifuna en jatelo man kod nyalo mar telo ne Kenya. Wanyonyi nomedo ni koyiere kaka gavana ma Bungoma, obiro neno ni mwandu otigodo duto e yo ma huyanga mar neno ni jopiny oyudo konyruok kaachiel kod dongruoge madwarore. Hizi health facilities ambazo tuko nazo, hii health facility wako Kimaiti. Mimi nikiingia county government, we shall make sure tumeelevate, imetoka level 3 tumeifikisha level 4, ili kuwe hospitali ambayo itakuwa inatili na mambo ambayo itasaidia watu wa hapa. Sawa? Ne kama lezi kakabema basi likabaliyo kama lezi kwa katambana. Hiyo mambo tutafanya, tutahakikisha itafanya kazi. Mimi nimekuja, nataka kuomba mnipe nafasi niwafanyie kazi kama gavana wa Bungoma. Mutakubali kunipa kazi? Mutakubali kunipa kazi? Hebu nione kwa mikono kwa mpaka huko chini mpaka wapi. Asante sana. Ndio nitashika hapa chini. Haja kijana atembee huko nje atafute kura mahali pengine. Sisi tushikilie ngome yetu.